Kinyalo mano leronwa ni ne obede yo machalo nade, ang'o mano timore kalore ni kod subject mane nyathino dwaro ne onge kanye, to ang'o mano timore e kinde bura ma kamano mar mondo mi jopuonjre ma seche moko nitiere grade mar 9 ikore mar dhi e grade mar 10 ong'e gigo mowinjo bed ni gitimo, kik giyudore kama seche moko ket kod mano mane japuonjre no yudore. Erokamano. Japuonjre ne nitie St Mary School Yala, to ne en gi subject combination mag sports. Nohero timo gige sports gi. Koro subject ne giseyiero mano nosebed ni osepuonjgi. Dowinjo kiwacho ni nitie mandatory subjects magin 4 ka, kasto koro moko magiyiero mag pathway. En sports and education. Koro ka nosepuonjgi for dweche 6, kane koro mondo gi upload mondo mi koro tinde ngeni examination itimo every other year kaka ni se explain no. An CBC no podo chanda matin winjo, but nitie exams magitimo NEC exams. Koro ka no dhi upload subject combination mano se yiero to gine no tamore portal kuma gi kete subjects go. Koro ka no adhi wandiko ne Ministry of Education wa timo demand letter wanyiso gini une mano miyo jogi nyithi school combination aila gi. Koro sani ka gido upload tinyiso gini system ok nyal upload. To nok gidwoko wa. Koro mano miyo wadhi e doho. Ka no wadhi e doho to NEC nonyiso court ni gitemo mondo mi iluon teething problems. Negi plan ni mondo jitete ng'ato ka ng'ato mano yiero subject combinations ge mondo onje system, but ne pod gin gi problems mane gi promise doho ne gi dhi loso in a short while. Koro ka nwadok e court bang' jumbe 2 to ne gibiro magiwacho ni ne giseloso ma nyathino bende no se upload subject combinations mano dwaro. Koro mano was the issue. It was a small issue. Mano noko winjo wadhi kate doho ka depo ni gitimo kaka nwadwaro demand letter, but koro we had to go to court. Nudhi e doho kalon ni skule mano dagi kose neke mano dagi? Ministry of Education. Of course NEC ni under Ministry of Education. Koro Ministry of Education mano wanyiso ke system en mar ministry ok en mar particular school. But nyathino se yiero school kano ilo pathways gi kaka isewacho ok nyadhi adhi school moro ni school ni netimo maber tinde o change. Koro en oseyiero Yala mondo dhi otim gige science, sport science, ya. Koro kose puonjgi magi otieko dweche 6, koro kinyiso gini koro ok unyal timo gini. Yier subject moro. Ti iyudo ni in the process penji chiegni ma kichako subject moro kendo like idhi dong chien, ya. Koro mano emano miyo warete do mondo odhi adhi mbele gi subjects mano timo. Koro ministry mane dwa tamore. Actually nitiyo gi tok teko, iwacho itemo manyo ng'ama nyalo konyi to ne onge. Koro mano miyo wadhi e doho mondo wayud konyruok. To anyalo wacho ni e kinde mane japuonjre ni oyiero subject combination no ka nitiere school makamano, nyalo bedo ni jotend skunde bende seche moko podi ok elewa gini ahinya kaluwore ni osepuonje kuom thuolo mar dweche 6, koro chopo sama owinjo bende odhi timo penj koka school bende koro wacho ni yier subject machielo kaloni ni ma onge. Kosa ang'o matimore? No ken ni onge. Subject ne nitie kendo ni puonjogi. Kata jopuonje elewa kata oge elewa to mano to koro experts ang' ne nyiswa. Kecha ne nitie kane CBC chakore nyaparo ni the president mar LSK machon Nelson Havi nodhi e court ko challenge wach mar CBC matinde iluongo ni CBE kano wacho ni ne onge participation, ji ne ok winji, both jonyuol, nyithindo nyaka jopuonj, but court nowacho ni ok wanyal gole nikech machielo cha nosegol, koro wabiro madhi kode mbele mos. Koro subject mano yiero gi gintie kendo ipuonjogi. Kata kane jok mane dwa join kendo grade 9 ne pod gin gi thuolo mar yiero subjects go. But koro ne wacho ni ka nyathi ni noseyiero subject to ok nyal mi thuolo mondo upload gi system. Why would you still tiende mondo pod ikete ne jok mabiro tokgi giyiero kasto ka gitieko dweche 6 kata tam achiel tiyudo ni ok ginyal dhi mbele gi somo subject mane giyiero.